mane gima owacho kalure kod ote mathoth ahinya mosebedi ka iorone. To sani yangore lana ni jopiny ok mor kod paro mar chik machalo kamagi. Jotelo nyalo bedo ni mor kodgi kata jogo mantiere Tiagas ndalo mang'eny ka nitiere ODM mang'eyo ni kaka wacho nitiere joma nomoko mosechamo tiagas mong'eyo importance mar ng'anyo mosebedo ka bechieno kendo bende ng'eyo no language ma sirkal osebedo ka winjo maber en language mar ng'anyo. Waongo kod channel moro mopogre kod ng'anyo no mosemiyo wa institutional reforms wabedo kodo. Koro amor ka winjo kuom nikech nitiere ng'eny ji bende ma osedonjo sirkal koro ichodongi kama bor nitiere koro wigi owil nitiere nyaka choke. To kaduogo penjo mipenjo no aparo no we need to call Estas Passaris to order. Onego bed ni waparne ni chikegi ok los mondo ng'ato dhi obed kod ode. Chikegi ok los mondo nikech ni no ibedo jabura ka gin gik moko konyo japiny ni nyaka ilos alosa chike yaka no pari kodo. Oyo Passaris aparo mokwongo ok nanene ga mbele ndalo mene jo ODM tumo ng'anyo. To achiel kuom gik manene miyoga ibedo wacho no wewe ni loyal soldier nene kintiere mbele ndalo mar ng'anyo. Aparo nong'iyo yo monyalo bedo kod loyal soldier ma kodhi street. But on a serious note, I am happy, amor kowacho ni seche moko konyalo yudo gik moko right. To onego wapar ne mani achiel kuom gik moko yudo right. En ye women rep mar Nairobi County. To mine nyiri nyithindo mang'eny look up to her in so many ways. Nairobi kaka niege rachak mar wach. Gik moko tete matimore Nairobi kaka ni bedo escalated tumre ipinje wa mopogore opogore through mopogore opogore. So we expect a lot from her. We don't expect ka paro mare bedo ma piny nie kata na chief maro ma igweng. Waparo geno nu dong'iyo yo ma businesses mang'eny ndalo ng'anyo kethre Nairobi ka. Jojende mang'eny inego Nairobi ka. Koro do betie piny bodo ng'iye yo ma onyalo prevent businesses go maybe through training mar police mondo protect property. Maybe making sure sama ntiere ng'anyo to ntiere ndalo mne igolo ga nyaka NYS. Aparo ndalo ng'anyo mar ODM ne NYS bende bedo released mondo ket NYS mondo protect businesses mondo we ndara mondo jende mondo ong'any. Second dong'iye yo ma compensation ojende monego. Sani nwaneno ka Eric Omondi makoro mbele ka familia oneg sirkal go bunde kata mana kaka giyik ng'atgi bedo matek miyo philanthropist ema biro mbele ni konyo families go. Koro dong'iye yo ma wabedo kod compensation. Dong'iye yo ma wa reduce deaths matumre sama ntiere ng'anyo go. Lakini wach maro nodwa ketonwa kama ing'anye no mano kaka mheshimiwa Apopo wacho ni un jopuonje onego bedo dhi ng'anyo ka TSC nikech TSC mantiere un kod issues magu to koro un mondo dhi ng'any ngara. It will make no impact at all. And some of these ng'anyo ok gin gana ng'anyo ni jok ka wuon wachiewo gokinyi no dhi ng'anyo. They are always underlining issues. To most of the time ntiere nyaka period mimiyo ineno ka daktachi ochiwo notice ma 21 days. If the system are serious within those 21 days gi address issues go to wabedo maongo kod ng'anyo. Lakini ka gitamre address issues go 21 days wajio dhi kama institutions go ntiere